TV. Koromga jonga pisa sadek magriruog saga mar any malo Kenya no chwale doho ewi yuarruok mar lo mantiere gweng' ma Mavoko Machakos ma osekelo midhiero mar daro jopiny. Ji adek gin Julius Mutua, Pascal Kiseli kod Alex Chalo Mutemi magin moko kuom ji ma osedadho gi obila mag okwach kich ketudogi kod ketho mar wuondo jopiny kendo lodho kuomgi omenda. Lobno nyocha weyo ka familia buora muki utegi bang' yangore ni kambi mar East African Portland Cement ema wuon lo makamano. Applicant needs the respondents to be in custody so that they can assist in some of the investigations. One of the applicants is apprehensive that he is released on them. Odhi nyime nyakora Mogi Malki.